Dak law ywach kama intie. Adieri mar wach ni kanye kar kama koro ka dak lokre law ywach to kelo wich kuot kod nek ngima bende lal kar ka nikech owach ni bed abeda dak nyaka riti. An ayie ni dak nyaka riti kendo dak kendo dak to tem tem matek kabisa mondo ilos dak. Lakini gimoro achiel madwa nyiso nyithindwa, both yawuoyi gi nyiri, ni afadhali idog dalau kingima kiwuotho mondo owuo kodi malo kidok e sanduk ni dhi ndiki. Donge Siaya nye nyako nigi wuoyi. Samoro nyaumo kanyo iwacho niya, ka ang' iwe nyakoni tibiro kwani ni isewecho. Samoro nyako oweyo wuoyi, ka ang' iwuok iga aga step tibiro kwani ni iseywecho. Ywari aywaya, ywari aywaya. Ndalo moko mama moro nonyiso nyathine niya, kane chuore dwa nege, to kone ni nyathina, an minena adongo kani, babau noywana beti. Ma beti no, katang'oni to nitie kuonde mosiang' osiang' osiang'. Koro in gima itim, bed abeda. Kik iduogo dala kata ibiro nyierwa. Sani nyare no noseiko, en pod ongima en galambe no. Koro gimoro nidwa nyiso ng'ato, wago mbaka e utwa. Wagoga mbaka kiny ka kiny to motamore tiyudo kidok dala tiwuoyo gi jogeu. Kotamore kabisa ni koro dwa kelo koko. Afadhali dok ingima kiwuotho to ok ni sanduku nikech kisetho to onge justice moro amora mabiro kelo thoni. Kisetho tisetho iiki ka in gi nyithindo dong' kanyo gimibiro time onge. Koro an mano e gima anya wacho temo to watemuru kabisa kabisa. To ma koro dwa chopo e tho ni koro idwa neg ng'ato. Aa, kik irit ni idwa negi ae mano to dang' awach nikech waseiko ji mang'eny, ji mang'eny osemol. Samoro be ng'ato pok sane mar tho ochopo. Otong'e ma kineno nyathi wegi to otong' tiwacho ni ama kendo ndalo moko nyo wan gi ginene nyocha wan gi ng'ane waziri Joash nyocha omiyowa example ni chieng' moro ka en Kabondo oyudo nyako moro kigo matek igo matek ma nyako ni dende chwe remo to chungo gari to dhi onyiso jogo niya utimoru nade ting'e ni jogweng' ochung' gi chien nyise ni weri gi jogo oomo jomoko monyiso ni biuru ka makuru ng'ani ma jogo mako ng'ani ka twe ni i nyako ni chae mochungo babe that's my babe don't hurt him te nochwer remo koro mago achiel kuom gik monego bed ni wapuonjo nyithindo eto en babe mar okombe ma kata en kod an akia kaka nyako ni waziri wacho ni yawa nawera gi jogo nikech jogweng' nokona ni weche ji ariyo iyome ang'o to nyakono nidhi neg ka ochungo ni mako chuore babe koro en babe mar okombe jokama.